Piny owacho koro ologo lwete ayanga kaka weg kambi mar Kenya Pipeline. Kambi no koro nie lwet ji giwegi kod joket mwandu magi otimore ka piny owacho mar Kenya oyudo chudo maromo shillings bilion 106.3 mar kambi no. Walter Nyambaga ni kod mathoth. E oboke mogo chapa kendo chwalne ute fwambo pachoka, piny owacho koro ologo lwete ayanga kaka weg kambi mar Kenya Pipeline, ka kambi no koro nie lwet joket mwandu kod ji giwegi. Okang' makamano timore kinde ma Kenya oyudo chudo mar mwandu mar kambi no, pesa madhi buga gulu mar dongruok motisi ni the National Infrastructure Fund. Ahinya to ne weche mag dongruok. Today's ceremony marks not only the successful completion of a transaction but also the beginning of a new chapter in Kenya's privatization journey and capital market development. For Kenya Pipeline Company PLC, the focus now shifts to sustaining performance, upholding governance standards, and delivering value to shareholders and the country. The main reason for this engagement was in the spirit of transparency, just to demonstrate to Kenyans that now we have received the proceeds of this IPO and the proceeds are deposited in National Infrastructure Fund account sitting at the Central Bank of Kenya. Clarity. Because I know tomorrow some people will start talking about how this money is in some escrow account. Some people will manufacture even deposit slips. The dummy check here is indicating that the money is at the Central Bank of Kenya. Kata kamano, Sirkal pod idong kod lemo mar ji abiche board mar KPC kata bang' kete lwet joket mwandu kod ji giwegi. We subtract transaction costs, some of them legally binding, the 1.5 placement fee, the CMA cost 30 million, NAC 1.5, and then success fee. And there's nothing the total. There's nothing for privatization? Nothing. So the total in terms of those costs is about 2.859 billion, and that leaves us with a net that we have transmitted of 103,454,092.61. Maroma tamalo pangwen kod achiel mar KPC odhi ne joket mwandu ma pachoka monywando nyaka duol mar pesa mar rutaya NSSF, to maroma tamalo 35 odong ne piny owacho mar Kenya mane motelo ne ni kod tamalo 100 e bwo migawo mar omenda. Joket mwandu mawuok e riwruok mag pinje mag Afrika ma Ugwe oyudo tamalo 21.2 e bwo kambi mar piny libamba ma Uganda miluongo ni UNOC, to kod machielo mar piny Rwanda mar rutaya the Rwanda Pension Sector. Joket mwandu mamoko ma bende ng'inynegi atamalo e kaka jotije mag kambi mar KPC man kod atamalo 0.06, to joket mwandu mawelo bende ni kod atamalo 0.02, ka kambi mag uso modhi bende ni kod atamalo 0.014. Walter Nyambaga, Ramogi TV.